Macheni nyakoro mgajwang nyinga Lydia wachao kod domo malo kama Doho no owito oko lemo mar jolup jotend migepe 50 mayande ochuogi kod jatend piny Kenya William Ruto e dwe mar adek higani. Jong'ad buche okoni chenrono ne okoluwore kod katiba ma pachoka. Ruto nochuo puodho jolup jotend migepe go ka doko ni od bura norem puodho jodito manogwele lemogo. Walter Nyambaga nigi mathoth. En bura mane chorre nyim doho mamalo mamili mani boma Nairobi. E dweche ang'wen bang' ka doho ne ochungo jolup jotend migepe mar chako tich ayanga yudo sara kod balang' nyaka winj bura mane ochwal nyim doho kod riwruok mar okinde ma pachoka LSK, riwruok mar Katiba Institute kod jakenya Dr. Eliud Mutinda winji mang'ade. Ka ng'eto mar burano e koro weyo ka jatend piny William Ruto ne obuono chike chuogo lemo mar jolup jotend migepe. That the current office of Chief Administrative Secretary, created by the first and fifth respondents and contained in the Kenya Gazette Special Issue number 12432, dated 12th of October 2022, and which announced the vacancies thereof, is unconstitutional. Ngurumane ochwal kod riwruok mar okinde ma pachoka LSK, Katiba Institute kod Mutinda kadwaro ni mondo owit oko lemo mag jolup jotend migepe e kama gikone to burano onindo korgi. Jong'ad buche mokelo kanyakla kanyi Kimondo, Edwig Ongudi kod Visram Alem ne oyie kod neno mane opedhi nyim doho no e kendo oweyo ka josiasa mayandi opodne gi lemo e koroya kod lwetgi nono. I therefore find that the manner of establishment of the additional 27 posts in view of Article 132, 4A of the Constitution, Sections 27 and 30 of the Public Service Commission Act, and the necessity of the fifth respondent's recommendation was unconstitutional. Jong'ad buche okone buono chik mokwongo ne en mar tayo chenro mag puodho jolup jotend migepe e kata odoko ni od bura ne orem goyo gi kogno jodito mane ogwel kendo puodho gi ka giwacho ni chik ne ogoyo od bura mamalo ratege. Anybody or any party aggrieved by the president's actions or failures can initiate proceedings against the Attorney General, who by virtue of being the legal representative of the government in legal proceedings also represents the president, who is the head of government. The immunity, on the other hand, offers protection that shields the president from civil suits being filed against them in their personal capacity. Do bende okoni japiny ne okogwel pache chenro no e tim mado okoni ne en ataro mar chik mapachoka. On the first complement of 23 chief administrative secretaries, there was no such participation regarding the additional complement of 27 office holders. Kaluore kod ng'eto makamano, sirikal okoni biro tero ng'ur mare e doho mar ywagruok. It is important that we have uniformity from the Court of Appeal. Jolup jotend migepe 50 gi yandi oseketi ni biro chamo sara mar shillings 765,000, bende ne gidhi yudo milion 35 ng'ato gi ng'ato mar nyiewo udi magidakie to kod milion 10 mar nyiewo nyamburko. SRC wrote a letter dated 14th March to the fifth respondent advising it on the job valuation, grading and remuneration and benefit structure for the said position. Soon after, the second to 51st interested parties were nominated on 16th of March and appointed by the President on 23rd of March. Lemoni ne okwongo chuoge sirikal jatend piny mane osedhi e rutaya Uhuru Kenyatta e kama bende ne opodo lemo ne jogo mane osire yiero mar 2018 e kata kamano ne olero ni ma en achiel kuom keto mijing'o e tije mag sirikal. The establishment of the CAS office in the public service with 23 posts to be constitutional. Moko kuom jogo mayocho yudo lemo e sirikal mar William Ruto ne gin kaka gavana machon ma Nairobi Evans Kidero, jaod bura machon mar Riada Nicholas Odero Gumbo, seneta machon mar kaunti ma Kisumu Fred Outa, jagoro mar od bura mar Ford Kenya Chris Wamalwa, to kod seneta machon mane ogwel Millicent Omanga e kind mamoko. Final orders. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Wadhi nyime jotelo kod jopiny ogolo paro mopogore kaluwore kod ng'eto mar doho